Penj laktar en chenro makende mabiro ni odiechieng' kodiechieng' kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en morna mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio. Ok wadhi ketho kinde, adwa namiye thuolo nyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye. Olonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, kendo rwako nyikwa Ramogi duto e twak ma kawuono. Gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nya piny moro na Lego, Siaya. To an min Kindu Bay. To gi Nairobi kae, athietho osiptal maduong', Kenyatta National Hospital. Kendo alony e thiedho tuoche mopogore opogre. Machiel kuom gi wadwa wuoye kawuono. Kendo wadwa puonjore go ganda. Erokamano. Amor mar bedo kodi Dr. Judy e chenro mar penj laktar kendo wadwoko ga erokamano kibiro ipuonjo ganda wa gik mopogore opogore monego bede ni wang'eyo. En chandruok ma mako ji en chandruok ma bendi wuoye sickle cell kata kamano ma en diere mwadwa ni mondo wa create awareness kata wamed nyiso ganda wa ni gini nitiere kodwa ka en chandruok ma chandowa kapok wadhi mabor ahinya. Sickle cell awareness month. Sickle cell awareness month en mana medo jingo kendo medo ng'eyo tuo mar sickle cell. Ang'eyo ni wasewuoye sickle cell kata ndalo moko mokalo go. But iwacho ni parnegi kata ging'eyo kendo jogo modak gi sickle cell wadwaro ni mondo wamigi mijingo kendo wadwaro ni wamigi puonj makare mondo mi kata ka gidak gi sickle cell to gidak kaka onego bed owinjore gidagi. To e dweni gimomiyo wa celebrate sickle cell awareness month en ni wadwaro ni ji mang'eny mondo ong'e wach sickle cell nikech Oganda wa kaluo kuchande ji moko paro ni kin gi sickle cell to in ng'at moir. Koro emomiyo dwe mar 9 higa ka higa oketo awareness mondo ji duto ng'e ni to sickle cell en ang'o, tikele nang'o, tere kaka ng'ato nyalo dak kode. Erokamano. Sickle cell en ang'o, tikele nang'o, to ere kaka ng'ato nyalo dak kode. Tiende ni en chandruok ma ka omako ng'ato kata ka oyudo ng'ato to nitiere kaka onego bed ni odak kode. Kapok wadhi matut ahinya seche mowacho ni sickle cell wawacho ang'o daktari? Sickle cell ni en tuo mar remo. Koro iyudo ka ng'at man gi sickle cell iyudo ka rembe opogore kod ng'at manomol maonge sickle cell. Koro iyudo sana en tuo minyuolo go ng'ato. Nyathi nyalo mana game kuom janyuolne. Although research moko wacho nitie areas moko makidakie to nitie kaka cells gi nyalo timang'o, cells gi nyalo lokore. Koro kaka wanene picha kani onego bed ni cell maber oluorore. To cell marach to en picha mineno kacha chande. Ineno kochal sickle nowuok kuom giming'ado go lumcha. Koro remono opogore kod mamoko. Koro iyudo ka remoni en dendi ng'iye kaka gimarach. Koro dendi gore kode. Koro iyudo ka ilosogi to gilal. Koro ibiro yudo ranyisi mokwongo ma ng'at man gi sickle cell biro birogo en ni rembe osiko ni ania piny. Koro gima dwa nyikwa Ramogi ong'e en ni tuoni igole kuom janyuol, nyathi igole kuom janyuol. Koro koyud nyathi nigi sickle cell to onego bed ni jonyuol gi onego ging'ire to ng'ano gundu mane mantie sickle cell. Koro ka giseng'eyo to ging'eyo kaka gibiro dak gi tuono kata kaka nyithindgi bende ibiro gang'i mondo one ka nigi tuo. Nikech sama in gi tuono tinyalo nyuolo nyathi man gi sickle cell. To kochuno nyithindo te bo bedo gi sickle cell. Ibiro yudo ka gin 4 to achiel kuom gi nyalo bedo gi sickle cell, to 3 ongego. To 2 be pod nyalo bedo ni gin carriers. Koro nitie jok matuo waluongo gin sicklers, to nitie jok man gi cells go to cells go tin, koro waluongo gin carriers. Koro sana jok man gi ma sicklers emiyudo ka gin gituore sate kendo rembgi rumo sate. Kamano. Kanyo ang'no tin mana matino no to wabiro duoge mondo mweng'e ni sicklers gin jomage, carriers gin jomage, kaka jonyuol nyalo geng'o mondo mi kik nyithindgi bed kod sickle cell. Mano ang'no wadonje bang'e matin. Kata kamano kapok wadonjo matut ahinya Dr. Judy, daher mondo mi wang'e ne matut wa understand remo nikech wadwa ni mondo mi oganda wa ong'e ni to en kidieny mane mar remo maloko kite kata minyuolo godo ng'ato koseloko kite makoro chal sickle ma ing'ado godo
lum wantiere kod kidienje mopogore opogore mag remo. Wan gi white blood cells, wantiere kod red blood cells, wantiere kod gik mang'eny e remo. Mulnwa kidienje mag remo kata gigo maloso remo koka wabi e kidienje mag cells makethoregi. Koro dhano kako chwe nigi remo mopogore opogore. Wan gi red blood cells ma ene mang'enyne oting'o oxygen ema ting'o gik moko katero ting'o kata chiemo kisechamo chiemo dhi e remo to remo ringo kadhi e fuondini mamoko. Then wan gi white blood cells. Koro white blood cells ginto tijgi gichalo soldiers e dendi askache mag del. Koro gin tijgi gin mana rito dendi mondo tuoche moko magalagala kik donje dendi. Aeto wan kod moko bende miluongo ni platelets, gin gikonyi kaponi iyudo kata gimoro ng'adi to mondo rembi kik pukre mang'eny, gibiro to gitimo to giclot gipoto kanyo mondo remo kik. Koro remo opogore opogore, the cells opogore opogore, to moro ka moro nigi tije. Koro iyudo ka sickle cell en ochamo red blood cells. To red blood cells ni ene oting'o oxygen. To ene moting'o chiemo kotero kamonego tere. Koro iyudo ka in gi problem gi red blood cells, tibro yudo ka ibro neno ka in kod ranyisi mwaneno mang'eny ng'ato ola ok odong maber gik moko ainago. Ae bende sama rembi osebedo ni nen sickle cell ok en remo makare. Kwang'iyo pichani ibro yudo mae remo makare. Koro remo makare koringo ten oringa ringa maber to kalo. To remo man gi sickle cell ten en kidoni. Koro kidoni en koringo to gibiro to gimakore kamoro, koro gidino kanyo. Koro remo ok ring kadhi mbele. Koro kama remo ok dhiye tiyudo katho ema iyudo ka koro kelo ni ranyisi mang'eny mineno. Koro remo ma sickle cell chamo kabisa en remo mar red blood cells. To en ema oting'o gik mang'eny kotero kuonde mamoko. Mana kaka wasewacho ni remo ka remo nigi tije mopogore opogore. Ilere maber mokalo nikech en awareness month. Koro wadwa ni mondo mi oganda wa understand kendo giwinj malong'o ni en ang'o ma wawuoyo e tuo maketho kido mar remo ma bende wadendo kacha ni red blood cells. Dr. Judy opimonwa kacha kidienje mopogore opogore mag remo kod tijegi. To en oketho mana red ni. To red ni tije en ang'o? En tije en ting'o madini ma bende dwarore del mopogore opogore kaachiel kod muya maler maluongo ni oxygen. Okethe nang'o? Okethe nikech oloko kite ka remo maber, normal red blood cell kaka Dr. Judy opimonwa ni oluorore mayom maler kamano. Tiende ni koluorore kamano to nyalo ting'o oxygen kaka dwarore, oting'o madini kaka dwarore, to koringe leche mag remo to kalo mayom nikech oluorore maber. Ka ang' okethore odhi loko kido ochala gir ng'ado lum kata sickle kata rabolo kwa nyalo tiyo kod en mani en rabolo modolore ahinya. Koro konyal kalo mayot ntiere kuonde modhi to makore to odino kanyo miyo remo ok dhi kalo e yo makare. Seche mowacho ni ng'at matiere kod sickle cell remo thoro rume dende, ang'a timore e red blood cells gi nikech kidieny mokwongo ni wacho kacha ni white blood cells dine kaka jasigu to bende nitiere kaka gikethore piyo, nitiere kaka giwuok e del mapiyo. Ang'a timore momiyo remo sik dok piny ne jagono matiere kod kidienje mag remo ma okethore gi. Koro gimomiyo ibro yudo ka gimiluongo ni bone marrow en oloso alosa remo kako onego bed noloso. To koro ka in gi sickle cell to biro loso moko mabeyo, matin mabeyo, to ng'enygi to gin maricho ka. To sama gin maricho no, dendi bro ng'eyo ni nitie gimoro marach ei dendi kae. Koro obro chako gore kode white ka. Koro bro ng'iyo ni mae en abnormal. To chako gore kode. Koro white blood cells go nego gi. To gidong matin. Mar ariyo, gin ok gidagi. Remo ma kawaida obro dak gimoro 120 days kamae. To kiyudo ma en sickle ni to en in 3 weeks. Ndalo 21 osekethore. Koro ibro yudo ka bone marrow mari tiyo matek mondo los remo. To loso matin mabeyo to mang'eny gi gin maricho. Mabende kethore piyo. Koro chalo ng'at mapuro, iketo cham to ng'eny gi wuok maricho. Koro ibro dong mana gi matin. Emomiyo iyudo ka gisiko ka rembgi timang'o, rembgi rumo kendo seche moko thieth minyalo migi en ni imedo gi remo e osiptal. Koro
sickle cell ni kaka biro en ni nitie defect moro, nitie error moro manotimore e gene mar ng'ama miyo makoro bro miye. Koro ibro yudo ka nitie gik molongo na amino acids. Koro iyudo ka mano onego bede remo maber chande. Oonge obedo omitted, okete nitie remo marach. King'iyo kaka kae. Koro king'iyo mae mamalo ni en maber, to king'iyo mapiny ni to nitie pogruok matin. Koro ibro yudo ka ng'ama nigi sickle cell iyudo mamalo chande en maber, to kibiro mapiny ni to iyudo ka opogore matin. Ang'eni mane na bi technical, lakini mane gima timore. Koro ibro yudo ki gene margi opogore, gene mar ng'at man gi sickle cell to kod gene mar ng'at man gi remo maber. Koro maricho gi ti ibro yudo ka dendi gogi githo piyo, to koro yudo ka ng'ani seche te rembe tin. Ero kama na nyailero nwa maber mokalo. Wadwa ni mondo mwakaw yueyo ka waduogo nyakwara Mugi Ajwang'a, wabong'ane statistics kata kwane chal nade. Gwenge mage matuo mar sickle cell ng'enye, kaito bang'e wabong'ane ranyisi mage makineno tinyalo bedo ni nyaka bedie ni inyuolo nyathi mantiere kod sickle cell. Daktari nowacho kacha ni ok ochuno ni nyithindo te nyaka bed kod sickle cell, to moko nyalo bedo gi sickle cell. Probability chal nade? Mago gimoko mathoth wang'e kidieny mar ariyo. Nyakwara Mugi Ajwang'a kik idhi mabor ke Kisudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chirinye, mama charusin, ako mama chagai muangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Ani nungani Reverend Evelyn Mudoka. Mondo miyudi yaune yo kaka skiza tonmari di star 860 star 418 hash. Pania Ramogi TV and odds Marjo Dutote. Hallelujah. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii do Bazenga? Kunaona biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Champo game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi mawuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande.
Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en sickle cell awareness month kata en dwe mwadwa ni oganda wa ong'e mang'eny opuonjre weche mag sickle cell kaka inyalo yude, kaka inyalo dak kode kod kaka inyalo bet mondo mi kik ngimani hinyre nikech samoro nonyuoli kod sickle cell nikech daktari pimonwa ni thoth en ok ni thothne en yo minyalo yude godo en mana ka janyuol onyuolo godo nyathi. Wan kanye statistics chal nade, kwan chal nade pacho ka daktari? Koro e Kenya wakae pod wan gi cases mege sickle cell anemia kende momiyo pod oganda wa nyaka puonjre kendo gi lony weche mege sickle cell mondo mi ging'e kaka ginyalo ritore, ging'e kaka ginyalo pimore. Koro e Kenya mangima by 2023 noyudore ni 14,000 nyithindo minyuolo kod sickle cell gin 14,000, about 14,000. To kendo kwang'iyo picha to waneno ni Lake Regions, kuonde mantie aore to kuonde mantie pi emiyudo ka sickle cell ng'enye. Kwaneno kae kuonde makwar go, ineno yo Mombasa kucha, yo Thurwa, Konagi kucho, jok ma ogo tong' kod kuonde mege pi. Koro yudore ni kuonde gi malaria be ng'enye. Koro kanitimo research tiyudo ni jok mantie kuonde gi remb gi nitie kaka lokore mondo timang'o mondo geng' ne gi malaria nikech malaria ng'eni bende en tuo ma bende nego ji. Koro iyudo kaka imedo dak kuonde go tinya bedo gi chembe moko matin ma cells moko magin abnormal. To kapo ni dendi ok ogogi magilal tiyudo ka ginyuolore, to ka ginyuolore to inyalo bedo gi chembe matindo mege sickle cell. But ng'enyne sickle cell yudore koa kuom janyuol to dhi kuom nyathi. Koro uneno namba ni ok tin. Nyithindo 14,000 higa ka higa kinyuolo kod sickle cell ok en namba matin. Omiyo ng'ato nyawe no bor kode to kobor kode. Koro gima nyalo konyowa kaka jonagi en ni wapimre uru. Sickle cell en gima idhi osiptal tipimi. Kosepim koyud ni nyathi ni godo, kata kineno nyathi matuore usiko rembe dong matin ama ok odonge yo moro maber, to tang' kendo dhi osiptal mondo ng'iane kaponi en gi sickle cell. To koseyud kata ne en gi sickle cell, to koro un jonyuol, un bende nyaka utimang'o mondo upimru mondo ung'e. Kapo no onge history no tupimoru tung'eyo nikech nyaka bed no yude mana kuom achiel kuomu. Koro kiseng'e kamano, ting'eyo gimitimo. Kapo ni nyithindo moko bonyuol to gin bende pimogi mondo kochak migi kony chon tiyudo ka gidonga kaka jomoko dongo magichop kata nyaka higni 50. To ka okong'e tibro yudo ka e tin ne kae nyithindo mang'eny tho kapok ochopo higni 5 nikech ji ne kian gin kod sickle cell. En mana ni rembe rumoga, otuore ok odonge yo moro makare. Koro okang' mokwongo en ni nyaka ing'e chal ni ma sickle cell, nyaka ing'e chal ma nyithindi ma sickle cell nikech kata ka gin gi sickle cell carriers kata ka gituo to chieng' moro gin be inyalo kendgi gi jomoko ma bende kendo ginyalo kawo tuoni kendo gitimang'o gimiyo nyithindgi. Koro ng'eyo chakore kod ng'eyo ni to an nadi kalure kod sickle cell, to be sickle cell ni e family wa kose onge gik moko aina ma apani Dr. Judy kwa nyalo kete yo makare kata yo mayot ni ka ji poko donje keny, ka ji poko chako paro ni gidwa bedo kod nyithindo to ging'e ni chal nade an carrier jawda en carrier koso intiere kod sickle cell nikech ka gisenyuolo godo nyathi to en gima nyathi biro dagodo nyaka chieng'. Daher mondo mi apenji kata mondo mi ilernwa ni seche ma samoro ji donje kenya ng'ama miyo mako ich no gipimore weche mag sickle cell idhi fweny ni nyathi nigi sickle cell e higni mage kapok ochak neno ranyisgi kata e dweche mage kata e ndaladi tok kosenyuole. Koro nyathi kosenyuol to bang' ndalo 5 kama
kidwa ng'eyo ka en gi sickle cell kata onge godo tinyalo pime. En namna kaka ineno kipimo malaria inyalo igolo agola remo matin titere lab. To bro nyiso ni kuom rembe be nitie cells marichogo. To ka gintie ging'eny machalo nadi kata gitin machalo nadi. Koro ibro yudo ni jok ma nigi the carriers go gini bro yudo ni gin kodgi but gitin. Koro yudo ka gin ok ginyis ranyisi mora mora. To ng'at ma en sickler to kodhi ng'i rembe tiyudo ka marichogo e mang'eny to mabeyo tin. Koro ibro yudo ka gin bone margi tiyo matek mondo timang'o mondo los red blood cells nikech oloso tiketho oloso to white cells nego oloso to white cells nego. Koro yudo ka nyathini en rembe tin ga tin asate. Koro iwacho nonro wacho niya ka mama en carrier to baba be en carrier to ibro yudo ka kuom nyithindo munyuolo ka gin 4 achiel kuomgi bro bedo nigi sickle cell bro bedo no tuo en sickler. To 2 bro bedo ni gin carriers gin gi sickle cells go but cells go tin mabe mang'eny to maricho tin. To achiel kuom nyithindo go to bro bedo 99 sawa en onge kod mago. Koro ema wawacho ni ber ka ung'eyo chalu mar sickle cell. To kendo kaponi e family ma jaodi kata family maru ne nitie sickle cell dibed maber ahinya ka sama ing'eyo chalni mar sickle cell kendo nyathi be kinyuolo mondo bende ong'e chalne. Nikech kong'e chon nyathi kosetieko ndalo 5 kama tinyalo pime. To bang'e no to ng'ata ng'ati nyalo pim kata ng'ama duong' nyalo pim mondo ong'e kaka sickle cell status mare en. Kamano. En wach ma inyalo geng' to en wach ma bende koko geng' tiende ni ka ji ok opimore to nyalo bedo chandruok mabro dhi adhiya kamano nyaka chieng' ufweny ni gini ema hinyo nwa nyithindo kata gini ema hinyo wa. Dr. Judy dahir mondo mi pimno kopogore kod olo sate nikech remo rumo remo lala ranyisi magi bende ma ka ng'ato neno to nyalo chich gi nyathini nyaka bed ni nyathini nitiere kod sickle cell nikech niwacho ni remo ka gikethore koro nyathi sik ol remo onge dende oxygen ok chopi madini ok chopi ranyisi mag sickle cell. Koro mokwongo kuom nyithindo ibiro yudo ka nyathini en ok odonge yo moro kaka nyithindo mamoko dongo. Mwaluongo delayed growth. Ineno ka nyithindo moko ringo matek to nyathini ten ena piny ka. Wuotho oko wuoth oyom en nyathi madongo ka yom. Ae samatin ka samatin otuo nikech dende ok nyal gore kod tuoche nikech madini oxygen ka ang'o mago duto ok chopne kaka chopo ne nyathi maonge gi sickle cell. Koro matin to tuo en osiptal. Homa matin kata kogoye to en ng'ama tho. Kochako kata nofuolo to en ng'ama koro tuo kabisa. To koro kisechako neno signs go to negi buogi. Ae kidhi pim rembe be tin. Samatin remo tin. Nikech remo nego bed ni dendwa ka kolos ka remo dhi piny tilo oloso piyo mondo duog malo. Koro kama meki iloso to kethore then ok gibibiro malo. Koro chuno nyaka dhi omedi remo. Ae nitie rem ni ema nyathi matin to ok binyisi ni rem but ibono ka en ng'ama ywaka. Nyathi ywaka ma kimulo dende kamoro to ywaka. Dede lit te. Koro del malit ni biro niya waneno remo kaka gichal shape gicha. Koro shape gigo gidhi to gimoko e joint. Ok onyal kalo maber nikech shape ne rach. Koro gibiro to gimoko kar joint kanyo. Koro ka gisemoko kar joint kanyo to koro kanyo ema nitie rem matamore gi nono. To samo moko no nyisore ni komachielo ok yud remo. Koro kocha tho. Ineno ka nyithindo ng'eny gi gin kod kata kapona adhola moro omake to ok chang piyo nikech remo ok chop kama onego bed ni chope. Ae gik magore gi del bende oonge go madini ang'o ginigo oonge go. Ae en rembe tina sechete. Wenge ne ok nen maber. To joma dongo ng'eny gi ibro yudo ka ging'eyo kaponi kaka koro wanyiso oganda wa kaka sickle cell en ging'eyo
nikech kapo ni gidhi osiptal tipuonjogi to remni e gima gibo biro go kabisa e joints nikech remo marichogo omoko e joints koro kelo ichalo ng'ato kawo msumande moko to okete joint ni koro en rem ne magibo biro go aito gi remo matin ng'enyne jok man gi sickle cell remo tin ool aito en rem matamre gi nono manyaka miye mana yedhe kata mege sindan e ka duoko rem no piny ai gi infections ma sakasa kamano. Remo tin, remo monego beni bedo e del onego beni rom nade kuom nyithindo kachiel kod kuom joma dongo ma kochopo kamoro tinyalo wach ni ng'ane rembe tin. Mano en ka oridore kata remo ma kwargi okethore magichopo kanye. Kata kamano makemaka kanyo kiyie na daktari mondo mwakaw yweyo ka waduogo to bro ng'ane ni kiseche miseneno ranyisi gi. Thothne itimo nang'o? Iwacho ni nyathina ni nyaka bedie ni nitiere gimoro machamo rembe, nyaka bedie ni nyathina ni oir kod weche makamago koso, to in owuon ok ipimori, to bende inyalo thiedhe, ponono ni ok nyal thiedhe, inyalo dak kode nang'o? In bende ka nitiere kod penjo moro amora Dr. Judy nitiere studio, wabro mi thuolo mondo mi penjo nikech ma en penj laktar kik isud kata matin. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki ya aviator? Nilisikia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jotendwa Dwani Mondadani okao pap. Adani is proposing to take over all ground handling operations. All of them. So we are telling you,
Fly at your own risk. Chenro mag wuodh ndege orochore kaluwore gi ng'anyo mar jotije mag pewego makwedo okang' mar sirikal keto alap mar JKIA e lwet kambi mar Adani. We give them the day to day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. Nonro dhi nyime wi masich mach mar Hillside Academy ka sirikal bende ochaka pedha e sikunde mar rango arita mar jopuonjre. He has designated His Excellency Honorable Peter Anyang' Nyong'o, the Governor of Kisumu, to chair any and such meetings of this committee. ODM omiyo Anyang' Nyong'o ting' mar bedo jakom mar kuku mar tend duond burano. Dibe ni en e ogai manyien? TV kawacho ni ngima en mwandu. Maa en thuolo ni nyakwara Mugi Ajwang' warwaki mondo mipenj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod weche mag sickle cell. Nikech en sickle cell awareness month. Wadwani wapuonjre, wadwani wang'e. Step number 1. Okang' mokwongo daktari ne wacho kacha ni nyaka wang'e chalwa. Ahinya seche mapok idonje keny, seche mapok ichako mako ich. Kod weche makamago ng'e ni tichal nade kotenore kod weche mag sickle cell. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha weche ma onego bed ni ng'ato timo kineno ranyisi gi duto te kuom nyathi. Ji paro ga ni nyaka bed ni nyathi na oir. Ang'o machamo na remb nyathi? Ang'o machamo na remb nyathi kod weche makamago? To bende nitiere kaka itimo diagnosis ma bende nisewachonwa kacha ni en weche mag pimo. Thieth nitiere koso thieth onge? Akani dwa chako gi kanye? Wacha gi malo kocha kwa duogo kone. Koro diagnosis itimo e lab. En mana igolo mana rembi. To idhi pime lab ting'iyo ka cells gi gin cells mabeyo kose iting'o cells maricho. To kiting'o cells maricho gi ng'eny maromo nadi. Gin gik manyalo kelo ni chandruok kose en gima ok nyal kelo ni chandruok. Koro kapo ni gitin bende okin safe ahinya nikech kapo ni dhi kuonde moko ma kata oxygen tine tibro yudo ka pod inyalo bedo gi ranyisi mamoko. To jok ma C class gi ema bedo gi ranyisi gi. Ae nitie kaka ka osepimi moseyudi tipuonji kako nego bed ni dak gi tuono kod ogendi mamoko be nyisi mondo itim ang'o. Jogi mamoko, family mamoko mondo bed ikel mondo otimnegi screening kata ka nitie nyithindo moko. Koro ena gole remo titere lab ting'iyo kaka remo chal. Tibiro mana nyisi kanyo gi kanyo rembi ber kata rembi nigi sickle cells moko matin kata rembi sickle cells e mang'eny. Kamano. Wadonje weche mag thieth kachiel kod management kaka ng'ato nyalo daka ka ong'eyo ni nitiere kod sickle cell, nitiere kod nyathi mantiere kod sickle cell, kako nyalo rite mondo mi waduok rem mani wacho ni en rem mok yot kata matin mondo duok rem ni piny kuom nyithindo. Koro gima nyalo nyiso oganda wa en ni sickle cell en tuo. Ok en ni ng'ato iro nyathi. To sama pod iling ni ng'ato iro nyathi miring ka ajuoga ni ring ka jolemo iketho sa. Koro gima ber en ni ter nyathi kiseneno ka nyathi okine ka nyathi ni dongo kaka nyithindo moko dongo. Ineno ka nyathi ni yom. Nyathi ni en osika siko tuo. Ni rembe tin ool. Ka nyathi tere osiptal. Mane momiyo osiptende nitiere. Kata kidhi osiptal machiegni kodi to ineno kok gikonyi dhie machielo mondo mi opim rem nyathi mondo kapo ne nigi sickle cell to mondo konye. Koro sama oseyud nyathi nigi sickle cell ipuonji kaka in janyuol mondo mi kaka ibiro rito nyathini nikech en tuo kaka tuo moro amora mantiere. Koro en mana ni nyathini rembe ok ng'eny. Koro inyisi kaka nyathini onego irite mondo kik ogam tuoche mamoko manyalo miyo kendo medo chamo rembe. Yiena mondo mi akaw simbe Emily kaito wadhi nyime kod twak wa makawuono. Emily, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Emily? Na penjo laktar mumo. Janyuol achiel ni paria. To benjire possibility mar nyuolo nyathi man gi sickle cell. Karo ka janyuol achiel en carrier to machielo ok en carrier, possibility nitie but otin.
otin kabisa nikech wayudo ni ka gin carriers ariyo tatamalo 25 ibiro yudo ka inyuolo nyithindo 4 tachiel ibiro yudo ka nituo ka mama nigo to baba nigo but sama janyuol achiel nigo to machielo onge inyalo nyuolo nyathi man gi sickle cell to gine tuolo ni piny kabisa koro gima ber en ng'eyo mokwongo kapok imako ich kamano koro kiseng'eyo ting'eyo gimitimo nikech koro ibiro bedo kitang' koseyudore ni nitie ng'at man gi sickle cell achiel kuom jonyuol go. Emily, hello, penj laktar. Helen? Machiegni Helen? Apenjo ni wan gi nyathi ma nigi sickle cell. Osani en gi 19 years. So nyathi nyithindo gik ni samoro ogore piny. So kosegore piny to oriere ka ng'ama nigi ndulme cha to gik moko wuok e dhoge. Then kosetieko seche mogore ni to pache lal. To kosechungo to kia gimoro amora mogik molal. Koro ka notere osiptal koro nyiso ni wadhi kaka wadogi mondo ndiknwa barua mondo watere osiptal maduong'. Koro mano nyalo bedo ang'o? Koro gima nyalo wacho ne Helen. Helen nyathi kata ka nigi sickle cell pod onyalo yudo tuoche mamoko kaka ndulme miwacho no. Koro aparo ni gimomiyo onyisi ni mondo itere osiptal maduong' en mondo odhi ogo wiye picha. Odhi otim scan mondo ne ka nitie problem moro e wiye. Nikech pok wawuoyo tuo mandulme but apano ka ng'iyo ga programs gi nitie kuonde moko mosepuonjie tuoche meg ndulme. Koro kodhi otimne scan enena picha moko go tibiro nyisi ni nitie kamoro ma nitie abnormality momiyo nyathini gore piny but ok wanyal wuoye kapok itere. Koro kitere samoro enena tuo machielo ma nyathi oyudo nikech kaka ranyisi miwacho go taneno ka osiemona mana ka nyathini samoro nyalo bedo gi tuo mandulme ma osedongo nikech ing'e samoro inyalo nyuolgo nyathi to ok tim ang'o ok inyal ng'eyo kaka medo dongo e kaka iyudo ka nyathi gore piny to riere to layo. Koro ter nyathi mondo odhi ogo picha mondo ne ka nitie problem moro machielo mopogore mana gi sickle cell. Tageno ni sickle cell to odhi go osiptal kendo imiye yedhe magayo makonyo mondo mondo remo marichogo kik moka ahinya ka interfere maber. Yiena mondo mi akaw simb Bernard. Seche ma akaw simb Bernard daktari to ka waduogo tipimna ni yedhe ma ichiwogi gitimo cells gi nade giloso gi mondo mi gibed maber giyaw leche mag remo mondo mi remo kal mayot koso wan mano wamak matin akawie simb Bernard. Bernard, hello, penj laktar. Hello, nyajimo oyawre machiegni. Ma Bernard Agisto kawuok Bumba Muhoroni. Machiegni. Antie kod nyakwara mantie kod sickle cell anemia. At the same time, tie nyathi wadwa bende ma suffer from that kind of disease. So nyithindo gi aneno ka nyading'eny ka dipono ni iyo wang' kabisa ni gimoro chwanye. Iyudo ka seche go ok tie kata mana wanawa kapok otugore koro kabisa makata ka nyathi madhi skul okinyi ok nyal dhi skul. Ich wang'e diboni en achiel kuom gino ma tuoni ok dwar koso ere kaka wanyalo manejo nyithindo gi in terms of wuoyo kodgi kata bet kodgi ka diponi gitimo kosa moro. Mano penjo. Penjo maber mokalo kata kamano yiena mondo mi akaw simb Lucy kaeto wadhi nyime. Lucy, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Lucy. Erokamano. Antiere gi nyathi to sani en jahigni 6. Koro nyathini odak mana ni otuo ga every month. To kochako notuo to chako ni rame. To dakika bende liet pani ikweyo ne mana gi pi mang'ich. Koro kotero osiptal kopim rembe yudo mana ni malaria. Koro the last week nwatere to daktari wacho ni maybe onya bedo gi sickle cell but pok opimi. Koro mano nyalo bedo sign mane? Daktari dhi duoko wa sani kik idhi mabor. Koro kachako gi Bernard ma gocho kwa Muhoroni.
ng'ata matuo and kata obed ng'ama duong' kata obed nyathi ng'ata matuo iyudo ka chunye rach nikech tuo ni mokwongo tuo ni frustrate nikech nyathini neno en okonyal ringo kaka jowadgi okonyal tugo nikech gi nyithindo makaponi kata gore piny matin to nyalo tur nikech gine fuondine yom koro nikech mano mana kaka dhano iyudo ka iye wang' piyo koro sama udhi kata osiptal chande nitie jok ma cancel giga wuoyo gi nyithindo to nyisogi puonjogi miyogi encouragement jonyuol bende iwuoyogo miyogi encouragement koro gima nyalo timre en ni ket nyithindo gi machiegni mondo kik gine ni gin gi shida to jomoko onge go ket gi machiegni kendo isik encourage gi gima ginyalo timo maber mege gitim but nyaka ibed king'eyo ni gin weak kendo gima tin nyalo miyo gihinyre adhola moro nyalo tamre chango tiende nyalo tur nikech joints ge yom ae to girem bende nikech ng'ata kin girem to gimoro ok inyal bedo mamor koro emomiyo nyithindo gi ineno ka gi react kamano but wuoyo kodgi keto gi machiegni gi supporting them ma bed gi support group moro ma gineno ka gi nyithindo mang'eny man gi common problem tibro yudo ka gidongo maber koro hoya dembe encourage gimonyalo timo mineno kotimo maber otim kiki limite kamano machielo adong gi dakika adek gi nus gima director na wacho na machielo nyathi ma ne owach ni mondo odhi opim cha anyalo nyiso min gi ni tere osiptal mondo odhi opime nikech koko pime to onge kaka wanyalo ng'eyo koro dhi opime to gi pim mamoko ibiro nyisi gima chando nyathi koro kapok opime to seche moko kinyal ng'eyo koro ber mondo iring kode mondo dhi opime mondo mipono no opime ibiro ng'eni chandruok nyalo bedo ang'o ere kaka inyalo dak gi nyathini antiere kod dakika achiel Dr. Judy yedhe mag sickle cell gi gitimo nang'o gi repair cells mani wacho ni kethore ka giyawo leche mag remo bedo malach koro remo nyalo kalo kuso gimiyo remo kawere mani wacho ni makore ka yedhe gitimo ang'o koro yedhe gi mokwongo nikech dendi loso cells maricho dendi bende golo gi piyo koro iyudo nwa wamiyo support bone marrow mondo nikech otiyo matek mondo timang'o mondo los remo go koro imiyo nyathi folic acid ng'eny nyithindo ibiro yudo ka oketgi folic acid nitie yedhe moko nyithindo man gi sickle cell ong'eyo ni hydroxyurea miyo lifespan kar mondo remo chande ne otho within 21 days tiyudo ka onyalo budho kata wiga 4 kata mna wiga 5 koro ok otho piyo kaka moko kaponi nyathi mok muonyath koro emomiyo sami dhi osiptal to jo osiptal be konyo dendi mondo timang'o mondo gore kod tuo mar sickle cell kamano thuolo emomaya wang'a kata kamano wach mogik ma inyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono e awareness month ma idwa ni mondo mi wapuonjre kendo idwa ni wamak motegno kotenore kod weche mag sickle cell wach mogik en ni ichako gi pim kosepimi ting'eyo halini to kiseyudo kik iwach no iri dhi osiptal jo osiptal biro sapoti mondo nyathi man gi sickle cell odong mana kaka nyithindo mamoko ginyalo dongo ma gichop kata na higni 50 kadhi mbele to waduto wariwre uru kendo kik wakwed jok man gi sickle cell nikech sami kwedogi to in ikia ni kiny to nyari no kendgi ng'a mabe nyalo yudo nyathi man gi sickle cell kamano poni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Judy mondo mi wagol twagni e studio ka watere oko kocha samoro ng'ato ne dwa penji to koyudo thuolo mar penjo inyalo yudi nang'o inyalo yuda namba mar 0745 442 020 anuoyo 0745 442 020 mane namba mar office kendo kigocho kata kokiyuda to ibiro konyi kendo ibiro ket appointment then wabiro wuoyo kamano adoko ni erokamano makende daktari yudo thuolo mibi puonjwa e wechegi adoko erokamano mang'eny nyakora Mugia Jwang mana gima Dr. Judy owacho wamakre uru
wajiwre uru, wakonyre uru, to ponono ni pok idonje Kenya, pok idwaro yudo nyathi, pok idwa ni mondo michiw ich kata mondo mimaki ich, ng'iyane mondo mi otimni screening ka ponono ni in carrier kata intiere kod tuo mar sickle cell mondo mi wang'i kaka itimo kaka ji medo sudo. Ne in jahera mar chenro ni aduoko ni erokamano makende, aduoko ni erokamano mathoth kendo ageno ni wapuonjre odiechieng' kodiechieng'. Ne jogo picha mawa Lewis Gini erokamano makende, ne director na Philip Ochieng, wuod Migori erokamano mathoth. Ne jogo mochung' ne duol kaachiel koda kataya erokamano mathoth. Ne producer na Pape Chokotha, asante sana. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni en awareness month, wamakre uru mondo mi wakonyre wang'iyane kaka wanyalo dak e yo makare kod jogo mantiere kod sickle cell. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Thank you.